Migago mochung'ne somo e kaunti ma Embu kotudore kod EIDU Kenya chano ting'o malo chala mar somo e skunde mag nasar e kaunti no kokalo tiego jopuonje mag ECDE e tiyo kod lony manyasani. Tiegruok makamano mar ndalo 10 biro neno ni jopuonje mag ECDE oyudo lony mararieya e tiyo kod gige somo matiyo kod lony manyasani mano chiw kod riwruogno mondo oting' malo somb nyithindo mantiere e ECDE. Koloso tok sidho ayanga chenro no mar tiego jopuonj, jatelo mochung'ne somb ECDE e kaunti ma Embu Jen Karimi owacho ni somo e yor lony manyasani biro miyo nyithind ECDE bedo kod lony mar piem e piny ngima, yudo somo makare kod nyayo kaka gidongo ka giikore mar rakore kod achiedhnade moro amora mar tiyo kod lony manyasani. Training ambao ni ECD officers ambao tuko nao 18 ambao watatumiwa katika kufundisha walimu wetu wote wa county. Penye imesaidia walimu na wanafunzi, imesaidia wanafunzi sana juu venye wanafunzi na walimu kwa darasa, kwa ubao na kwa vitabu wanaweza enda kuifanya kwa devices wakitumia simu ya digital. Wanaenda wana practice, wanasoma kama ni kusoma sound A, wanaweza kuonyesha hiyo A kwa simu. Wanapata wakati mzuri na wanafurahia kusoma kwa kutumia hizo simu ambazo wamepewa za kusoma, na pia inarahisisha kazi ya walimu ambapo ile lesson plan ile ambayo wanatayarisha ya kufunza per lesson imekuja ikarahisishwa na imewekwa kwa hiyo digital, na sasa wao wanafuata hiyo lesson plan vizuri. Ramogi wanyisi ni obila mag GSU oluoro api